Penj laktar ka okelni gi Sensodyne. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Ageno ni rio maber jahera mar penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. En ga morna mar bedo kod odiechieng kenda mor mokalo ni wendo wa kendo daktari wa nitiere studio ka yiena mondo mi arwake onyiswa ni nyinge nga en wuod kanye olonye weche mage kaito kokwa ketho kinde wadoje twak achiel kachiel. Machiegni daktari e penj laktar. Aero kamano. Aniluonga ni Dr. Tony Kevin Okoth. An a general practitioner. Manyiso ni aneno general population from nyithindo joma mine gi joma dongo. Ati hospital milongo ni Ruai Family Hospital mantie Nairobi, branch mantie Ruai. Yeah. Ero kama na inya. Amor mar bedo kodi e penj laktar odiechieng ma kawuono. Daher mondo mimiwa topic. Diher mondo miwa wuo e weche mage kata tuo mane? Yeah, kawuono we are privileged what the way about stroke. Main tuo mane community mako ji mang'eny especially joma ikgi osechako dhi mbele kabisa, lakini sani waneno kendo tuo mar stroke chako mako joma tindo. Koro mane tuo ma kawuono anwa twage e wiye. Stroke en ang'o? Ketnwa e dholuo mayot kata gi dhok mayot mwanyalo understand, mwanyalo ng'eyo godo mathoth kotenore kod stroke. Okay, kapok wang'eyo gima stroke en to agombo nyiso jowinjo ni delwa wan gi gimiluongo no obwongo mantie e wiwa kae ma control kaka dendwa tiyo, kaka wawuoyo, kaka wachiemo, kaka wawuotho. Koro stroke en tuo ma affect obwongo, manyiso ni stroke timore seche ma remo ok dhi obwongo maber. Koro remo ok dhi obwongo maber kama lerno supply e obwongo tho. Kaka onyo tho to kama obwongo control mar del be tho. Wachni ka stroke ogoyo obwongo kora acham koni to ng'ato bo bedo gi weakness kora chich, koro bade gi tiende koni kata wuoyo bo bedo matek. Koro in short mane gima stroke en tuo mar obwongo mamiyo obwongo ok yud remo makare kasto koro obwongo ok ti. Yes. Wantiere kod gik mopogore manyalo miyo obwongo ok yud remo e yo makare daktari. Kuom ranyisi wanyalo bedo ni ler matero remo e obwongo obarore kata odiyore kata oyudo hinyruok moro amora. Gik manyalo miyo remo ok yud obwongo ok yud remo maber thoro ga bedo mang'eny. Nyalo mulonwa mana matin nono ni gin ang'o gini manyalo miyo remo ok chop e obwongo kaka onego bed ni chopo. Yeah, koro stroke wanyapogo tieng' diriyo. Nitie stroke matimore ka kuma remo dhi odinore. Kaso nitie matimore ka ler mar remo no obarore. Koro matimore ga inyen mar ler dinore. Koro mafuta nyadhi to dino ler no kata remo clot mar remo be nyadhi to dino ler no. Koro mane the main one. Kasto moro ni en ka ler no obarore. Ka ler obarore remo pukore e obwongo. Koro manyiso ni kuma ne ler no supply koro ok yud remo. Koro mage the two main types of stroke ma wanyawuoyo kawuono. Wantiere kod picha mabeyo ka mabende pimonwa kidienje mopogore mag stroke ma ipimonwa gi. Yeah. Wantiere kod clot kachiel kod ma ler obarore. Iwacho kacha ni mar clot thoro bedo mang'eny mokalo. Dibede ni ma e gima nitemo pimonwa koso. Yes, koro akiani nitie kaka siemo. Inyalo chung. Koro kwaneno kumoro kae en stroke ma very common ma wantie. Koro ma ler matero remo. Koro kineno mae iluongo ni clot. Onya bedo remo mantie kata mafuta. Koro dino lerni. Koro iyudo ni kuma ne remo dhi koni, remo ok dhi kasto kar obwongo kanyo tho. Koro ka waneno mae ma ler matero remo
lakini ineno ka ler ni obarore. Koro remo pukore to dhi obwongo. Manyiso ni kuma ne remo ni ochimo monego bed ni supply obwongo ng'adore. Kasto koro mane momiyo wayudo stroke. Ma en a bit more technical, but joma yudo tuo ni en kaka stroke mabiro kasto rumo within 24 hours. Koro inyalo yudo ni ng'ato ne stroke ogoyo to obedo weak konchiel, lakini within 24 hours weakness no rumo kasto koro beda sawa. Lakini en ranyisi mar stroke mabiro. Koro joma yudo mae onego bed ni ng'iyogi maber mondo kik giyud stroke no. Yeah. Ileronwa kata ni thothne joma yudo stroke gin jogo ma hikgi osebet mang'eny kata jok mosebet joma dongo, to tinde uneno nyaka joma pod tindo mabedo kod stroke. Mulna igni kachiel kod stroke, tudruok mane mantiere kind jogo ma hikgi osebet madongo kod jok ma tinde stroke mako ma pod gin joma tindo. Koro ka wang'iyo gik makelo stroke wanya pogo tieng' diriyo. Gik ma wanya geng'o kata gik moko wanya geng'o. Gik moko wanya geng'o en higa makadho. Koro ng'ato kosobeto 60 years kadhi mbele, chance ne mar yudo stroke ni malo. Bedo ni in ng'ama dichuo. Joma chuo yudo stroke at an early age. King'iyo gi joma mine. Joma mine yudo stroke ka gisati kikompea gi joma mine. Ka nisa yudo stroke before, inya yudo stroke kendo. Koro mano ok wanya geng'o. Ineno. Nitie gik ma wanya geng'o ma tinde waneno kuom joma tindo ahinya. Madho kong'o bo contribute to stroke. Tiyo gi ndawa, ywayo ndawa kata chewing ndawa. Kata simu koko kin miywa ndawa to ng'ama ywa ndawa bathi be affecti. Wantie gi tuo sukari, joma nigi tuo sukari nyakelo stroke. Tuo pressure be nyakelo stroke. Tuo mar ayaki be nyakelo stroke. Nikech ayaki miyo ler bedo mayom kasto nyalo barore. Yeah, among other things, joma weight gi ni malo be thoro yudo stroke ahinya. Yeah. Wabro ng'iyo gik ma ipimonwa gi achiel kachiel, kaeto wabro ng'iyo kaka ginyalo miyo ng'ato nyalo bedo kod stroke. Kuom ranyisi wacho ni kute mag ayaki nyalo miyo ng'ato thuolo mamalo mar bedo kod stroke, kotende kod immunity kata rateke mag del madok piny, koro leche nyalo bedo mayom, koro baruok gi bende nyalo bedo mayot. Mulna weche mag ndawa kod stroke mana matin nono, nikech wang'iyo gigo makelo kata manyalo miyo ng'ato yudo stroke. Yeah, koro king'iyo korka ndawa gi kong'o, joma thoro madho ndawa gi kong'o ahinya gin likely yudo tuo mar pressure gi sukari. To wacho ni ng'ato ka nigi tuo mar pressure gi sukari be nyakelo stroke. Koro bet ni madho ndawa kata itiyo gi kong'o, yes, inya yudo pressure gi sukari ma mi bed gi stroke. But kata madho ndawa kende be nyakelo stroke, nikech ndawa miyo ler diyore. Ler ko diyore to nyiso ni remo ok kal maber. Koro be ndawa be nya affect ler go in one way or another, mamiyo be odiyore kata obarore. Koro mage the main mechanisms ma joma tiyo gi ndawa gi joma tiyo gi kong'o yudo stroke. Among other things, ndawa gi kong'o kelo gik mang'eny: cancer, pressure, sukari, stroke. Koro gin gik ma wanyiso ga ji ni mondo iwerigo kata iduok itigodo matin. Yes, kokinyaweyo chutho. Ni mulonwa kar ndawa kachiel kod kong'o, gima ne ok pok odonjo na maber en ndawa kaka miyo leche mag remo diyore. Ndawa wang'e nitiere kod chemicals mang'eny. Koro odhi miyo leche mag remo bedo modiyore nang'o pimo matin. Koro ndawa nigi gimi waluongo ni nicotine. Nicotine no nyamiyo ler diyore. Ok leche mek obwongo kende kata leche mek adundo diyore. Koro ler kod diyore nyiso ni remo kakalo to nigi tek mar kalo. Koro ka remo ni nopoto to nyamiyo odinore kasto koro iyudo stroke. Ndawa be nyamiyo leche bedo ma weak. To ne wacho ni one of the mechanisms ma stroke timore ni ka lero bedo ma nyap kata mayom to barore to remo dhi obwongo. Koro mago be gik ma nicotine kata ndawa nyakelo. Yeah.
Kotenre koda nonro mimiyowa ibo miyowa statistics kaka chal to kapok wachopo kanyo ratil mar mamalo mar del kotudore kod stroke nikech iwachonwaga kata winjo ga chenro mar penj laktar ka ni cholesterol magin moye gi dhi to gipongo leche mag remo ginyalo dhi magi din nyaka makoro ler mar remo ok nyal kalo cholesterol gi mo mantiere del pimna kaka gichal nikech cholesterol en cholesterol donge koro kata ngama ratil ne ok ni malo be nya bedo gi cholesterol mang'eny e del kaluwore gi chiemo mwachamo gi lifestyle mwadak koro jomok tim exercise kata ka idhi tich pile pile titiyo gi gari itiyo ga piko okiwuothi ot kichopo tibeta beta okiban those cholesterol michamo koro ginya dhi e ler ineno mano ka ratil ni ania kare but koro ng'ari ratil ne ni malo already en gi cholesterol no mang'eny e rembe kasto ratil man malo no be kaka nachango gi kongo gi ndawa ratil man malo be nyakelo tuo mar pressure nyakelo tuo mar sukari to tuo mar pressure gi sukari go contribute to stroke ni koro yes ng'ama ratil ne ni malo ni gi cholesterol nyabedo gi cholesterol marach cha e dende to cholesterol no nyaging'o nya dio ler kasto mano miyo remo ok chopi lakini ratil man malo ni be nyamiyo ng'ato bedo gi pressure man malo gi sukari mabe nyakelo stroke yes wakaw yweyo kawaduogo to wadhi nyime ng'inwa statistics ni chal nade jogo mathoro bedo koda stroke kata doko dini pimo nani joma chuo thoro yude mang'eny moingo joma chuo kaka higni joma mine kaka ndalo medo sudo moro kapok wadhi e break mulnwa kaka ng'ama miyo gi ng'ama dichuo thuolo gi opogore mag yudo stroke koro statistics wacho ni gimomo joma mine yudo stroke ka ikni gi malo joma mine dak aming'a molo joma chuo and that is one of the reasons koro kimedo dak aming'a koka tuoche gi medo yudi joma chuo ok thor dak aming'a ki compare gi joma mine joma chuo yudo stroke at an early age ki compare gi joma mine nikech lifestyle mar joma chuo ng'eny joma chuo bo thoro madho kong'o ng'eny joma chuo bo madho ndawa koro mago differences kendo mi iyudo kind joma mine gi joma chuo yes tinde tawinjo ni joma nyiri madhe moingo kata joma chuo kang'eyo ni pap kanyo wacho nago en adiera pap to gimwanene pap opogre gi gimindike book koro yes I agree tinde okabi wacho ni joma mine madho kong'o ng'eny molo joma chuo but waneno joma mine mang'eny madho kong'o ki compare gi gama moko mokalo yes ang'eni mano en research moro ma be onego watim kaito mano ben mbaka monego beni wagoyo ni de beni en ang'o matimore diere wachon joma mine nok madh kong'o ahinya ato tinde iwacho ni joma mine madho to foto ndawa mok berberi ukang'eyo ni mane nadiera koso kina dier daktari wacho ni mano en nonro monego beni timo yenwa wakawiyo kawaduogo to wadhi nyime omiyo kikidhi mabor kata matin kikisudi Msimu huu wa Ramadhan, save pakubwa na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende 500 grams kwa shilingi 289 kutoka 375, 2 kgs basmati rice kwa 589 badala 746, 2 kg ya unga wa ngano kwa 149 kutoka 171 na 500 ml maziwa kwa shilingi 45 badala ya 49. Kununua bidhaa hizi, dial *487*5 hash, chagua bidhaa unayotaka, lipa na uchukue bidhaa hizi kwenye Quickmart supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Citizen Duka, home of discount. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. DJ Comeback Selector. Tunapiga. Idwa dhao dong. Idwa gori. Adwa timo ni maandamano maduong' e Kibong'eni ano. Mama idhi ka polis timang'o. Ka yieng' sachana. Ibiro tenda kama ni chaya dong. dhano otamo Nyasaye Ok jaduong' ba. Jensa. Macha wich kut mani kelo nwa. Ibiro timo what? Waluong ne polis. Yes, ajuri. Pape. Nyarko chia. Tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Manera Mogi TV.
Ngeso ka ngeso sa 11 mamidhiambo. Mbamba toko koma ye tudri koda ngeso ka ngeso sa 11 mamidhiambo e chenro mar tiedero. oka kama wabro budho manyanga yasono kawakelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero. Ngeso ka ngeso sa 11 mamidhiambo. Manera Movie TV. Makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia koda tijegi. People's power! People's power! Magitimo gisiso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nietelo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyo lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magi kale. We want leaders to be fair to the nation. To emine wacho sigand miyo kamiyo ogen. Mine wacho. Ngeso ka ngeso kod Jailieta. Our big dreams start small. And with every hand that lifts, every word that guides, these dreams grow, shaping futures, changing the world. To all the women, you are the wings that make our big dreams fly. Happy International Women's Month from Royal Media Services. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore sa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Timo mtoka mari. She's weird. Anamanyo mama moro kanyo gi nyathine. Iluonge ni Arnur. Ten gi nyathi manyako ma jahigni 20. Kiwacho adier en watwa. Iluonge ni Arnur. Rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Kane pok wadhi e yweyo ne wang'iyo gigo manyalo miyo ng'ato bedo kod stroke, mabende daktari opimonwa kata ni en tho abatha, tiende ni obwongo nyalo tho, to seche mothono to nyalo kelo ni chandruok. Nopimonwa kata ni kaponono ni koracham mar obwongo emokethore to dendi korachich ema dhi bedo kod chandruok. Ka en korachich to dendi koracham ema dhi bedo kod chandruok. Wantiere kod pichni mopogore opogore ka daktari okang'eyo ni pichni gini dwa ni mondo mi wapuonjre godo ang'o? Pichni gi gina pichni manyiso kaka obwongo chalo. Although ni dayudo machalo kamae mabet ler yot tiyo godo. Ibro yude seche ma wamanye no. Awado ni mondo mi wang'iya ne
warning signs kata ranyisi makineno tinyalo chich ni nyalo bedo kod stroke. Higni kosedhi mang'eny, thuolo ni malo ni nyalo bedo kod stroke. Kapo nono ni intiere kod ratil mamalo, thuolo ni malo mokalo ni nyalo bedo kod stroke, right? Kapo nono ni intiere kod pressure kachiel kod sukari, thuolo ni malo ni nyalo bedo gi stroke. Koro ranyisi mar stroke amor kaka mae oket kamae nikech kanya siemo to wacho ni stroke kogo ng'ato to ka ogo obongo korachich to koracham ok ti donge. Koro one of the things ma waneno ni such ng'ato konchiel ok bitiyo. Koro yudo ni ng'ama kane buonjo kamae to yudo ka koni ok buonji kata olap dhoge chwer yo side ni kende kata wang'e koni odinore. Koro mane gima manyiso. Koro kendo ng'ama stroke ogoyo tiendege gi lwetegi ok ti. Koro ka stroke nogoye korachich koni, kinyiso no ting' bade kamae to bade lwara ineno olwara. Kendo joma stroke ogoyo waneno ga gibiro hospital ni ne gigore piny. Mago gin warning signs koso koro mago ranyisi daktari? Unfortunately stroke ok biga gi warning signs. Obiro ga to goyi dichiel. Koro magi ema wantie godo. Koro jogi biro ga nogore piny. Gigore piny nang'o? Nikech tiende ok ti to bade ok ti. Kasto kochako wuoyo to wuoyo maboth. Owuoyo ka gima liet ni e dhoge. Nikech koro ne wacho no obwongo be control kaka ng'ato wuoyo. Ng'ani be nyabedo gi wiye nyabedo ni bare marach nikech ka remo opong' e obwongo to pressure ni obwongo. Mano nya miyo wich bero kendo ma ng'a nyabedo ni ng'ok kata ochako convulse kata obedo gi ndulme. Yes, koro magi the main warning signs make stroke. Ariyo gi be wacho ni ka wang' odinore side achiel to koro ng'ama stroke ogone ok nen maber. Koro jatuo nyabiro wacho ni ok anen maber side na konchiel bok ti. Yes. Koro magi the main warning signs make stroke. To nitie gimoro ma ka onge this T usually also means time. Manyiso ni the first time you recognize warning signs of stroke onego thiedh jatuo no within 1 hour ma recognizing stroke. Yes. Koro mane gima onge kama onego beni waketo kaibe. Yes. Within 1 hour mar recognizing stroke. Nyiswa ni mano enang'o mar recognizing. Koro manyiso ni kane in gi ng'ato ot to suddenly ogore piny tineno ni bade gi tiende konchiel weak, mano nyiso ni en gi stroke. Koro wapuonjo ji mondo o recognize these signs. Ka stroke ogoyo ng'ato saa 3 gokinyi, nyiso ni by saa 4 okinyi osechopo hospital, daktari onene, otimne test nyaka picha mothiedhe. Nikech obwongo kobedo maonge oxygen for more than 1 hour, functions ne koro bedo marach ma ok wanya reverse, ok wanya duoko kuma ne nitie. Koro mano be challenge mwaneno gi in our community. Yes. Daktari olero nogo maber mokalo ni kineno ranyisi mora mora minyalo chich ni ng'ato nitiere kod stroke te matek ichop kod e hospital ka saa achiel pok orumo, nikech mana kaka nolero nwacha ni obwongo kok yud remo, kok yud supply mar remo maber to dhi tho. Gima rach ga obwongo ni seche ma otho mokalo saa achiel kata 1 hour kaka daktari wacho na nitie kuonde mokethore, koro moro ok nyal losore, koro jatuo no biro bedo kod damage kata kethruok manyaka chieng'. Kapo nono ni ochopo within 1 hour kata e saa achiel to kang'eyo ni nyalo jole inyalo choke mapiyo marom nade. Daktari kanyalo duoki chien ni pimo nwa kata ni en chandruok mabiro kotenore kod nok mar remo machopo obwongo kata kaler obarore. Seche mwacho ni ka within 1 hour ka ng'ato recognize a stroke, ranyisi gi bobira dichiel seche ma stroke otimore koso gi kawo saa, ponono ni gi kawo saa manyalo romo nade. Koro mondo walu 1 hour chabi. Mondo walu 1 hour cha. Ranyisi gi gibiro ga dichiel. Kama. So some of them nyabiro dichiel. Luore gi part mar obwongo mobedo affected. Ka part mar obwongo mar wang'e mobedo affected, tiyudo ni wang' kende mobedo affected. Ka part mar obwongo mar be lwedo gi tielo obedo affected, to iyudo ni ka stroke ogo ng'ato to mage bedo affected. So
o depend ni part mane mar obwongo mobedo affected. But ranyisi gi gibiro sudden, which means en gima maki dichiel. Ka en wuoyo, kane wawuoyo kama kodi, adhi chako bodho wach dichiel. Chako ywa wach. Chako ywa wach dichiel kama. But kok wat thiedhe, koro iyudo ni parts mek obwongo mane ok otho, medo tho. Koro inya yudo ka jatuo wani shida nen mar wang' kende, iyudo ni koro dhi e wang', odhi e wuoyo, to onya dhi e wuotho be, kata dhi e choo, kata dhi layo, bedo matek. But the most important thing ni ranyisi gibiro sudden kata dichiel. Yeah. Ok en gima chakore ka ni mos. Ni neno ranyisi ni odonje del en gima timore dichiel. Wabro bedo kod picha mar obwongo, mana kaka ni daktari wacho ni nyalo yudo picha mar obwongo mondo mi pognwa obwongo no e yo maler mokalo, mondo mi ng'e gima ni daktari wacho ni kacham ohinyore to kachich ema bedo kod chandruok. Parts mage mag obwongo mantiere kod tije mage. Kuom ranyisi kwa ka obwongo to wanyalo bare diriyo kata wanyalo bare ding'wen. Kama okuongo nyime ka chien kocha diere kuondegi gitiang'o maka ponono ni stroke omako ng'ato, tinyalo ng'eyo ni nyaka beni en wuoyo makoro osekethore, kata wenge ni koro seneno mamiri kata bade kachiel kod tiende ok ti, koro en part mane mar obwongo moyudo hinyruok. To gima duong' en fast. Ing'iyo face ng'ato kaka face chala, ing'iyo bedene kachiel kod tiendene kaka chal, gibeda mayom dichiel. Kaeto nyaka ing'i speech kaka ng'ato wuoyo, kochako bodho wach, ochako ywa wach, kata no wuoyo to ling'e kore kanyo, ng'e ni chandruok nitiere ka. To maduong' moloyo en time. Ineno ranyisi gi ring gi jatuo mapiyo e siptal. Seche moko elu jatuo e siptal, ubro ng'e nade ni ma en stroke, nikech tiere ga tuoche moko ma bende biro kod samoro del omoko kata del otamore atama. Koro kaka daktari ma gima wapuonjore kendo gima ipuonjowa watiegore. Manyiso ni wanya differentiate ng'ama nigi stroke kata ng'ama ok nigi stroke. Wadhi depend a lot on gima ng'ama okelo jatuo konowa, nikech inya yudo ni jatuo man gi stroke ok onya wuoyo kende. Koro ng'ama ne nigi jatuo no ema wadhi depend on information modhi miyowa. Kata ka information onge, seche moko wa Good Samaritan nyakelo jotuo. Ka information onge, wang'iyo jatuo kaka chalo. Koro wang'iyo these signs. Wang'iyo suche konchiel, oyom koso en nade. Wang'iyo bedege gi tiendene kaka chalo. Magi the main things mabokonwa ni en stroke. Kasto kwa sa ng'iyo kaka jatuo chalo, nitie picha ma wa order. Koro nitie picha ma iluongo ni CT scan mar obwongo. Koro CT scan mar obwongo no ema dhi konwa ni part mane mar obwongo ma stroke ogoyo. To en stroke mane? En mar remo barruok koso en mar ler dinore no. Yes. Koro mage how kaka wanyang'e ni ng'ato nigi stroke kokelo osiptal. Yes. Ma en gima ng'amo kelo jatuo biro nyisou kato utimo physical examination ng'iyo. Yes, assess jatuo. Kasto based on the assessment, waore picha gi test moko. Lakini picha gi assessment no ema nyisowa adier ni en stroke. Yes. Nikech walao en sa achiel, to samoro kinde jatuo dala gi kata kama ne nitiere nyaka siptal, samoro dakika 30 osedhi. E seche mutimo magi duto, nitiere gik ma utimo mondo mi kethruok kata chandruok manyalo bedo obwonge cha kik dhi nyime. Yes. Nikech kitambo ukaw history, utim assessment, go picha, to kang'iyo time mane wacho cha. Yeah, koro jatuo ni kawa sa sese to ka shida en ok oyudo oxygen maber to wanya miye oxygen. Kane pressure ne ni malo momiyo oyudo stroke ni wanya miye yedhe moko ma reduce pressure. Most of these interventions watimo mondo obwongo kik kethre. Lakini nitie yath ma imiyo ng'ato kane en stroke mar ler dinore, nitie yath ma wamiyi ma dhi unblock ler no. Lakini koro mano can work just within 1 hour. Kata tinde wachoro time no nyaka 4.5 hours, especially now that we consider ni the hospital kata recognizing these signs out nyabedo matek. Koro allowance no wamiyo nyaka 4.5 hours. Lakini the treatment mar stroke depend on angoma or lead to that stroke. Ken ler modinore wamiyo yath madhi yaw ler no. Yes, kain mar remo barore e wich, nitie kaka inya tim ni operation
magolo remo ne wich. Mano wabro donje thieth. Wabo kang wachopo kar thieth kanyo tibro donjo nwa matut mipimnwa maber kaka thieth chal ahinya kapo nono nosekelo kethruok face osedrup oselwar kapo nono ni lwedo kaachiel kod tielo ok ti kapo nono ni wenge osechako kethore kod weche makamago moro ibro nyisowa mano en mana ni ranyisi monego beni oganda waneno en kaka ni wachonwa cha en face bede kaachiel kod tielo speech kaachiel kod weche mag neno. Ang'o kendo madiher mede kapok wadhi e yweyo? Gima daher medo kapok wadhi e yweyo en early recognition. Koro gimomo wapuonjo jowinjowa ni mondo wang'i joma wan godo dala, wang'i minewa, wang'i wuonewa, especially joma nigi pressure gi sukari, wabed very keen kwa ng'iyo symptoms gi mondo ka otimore to wakel gi osiptal e sama chon. Yes. Moro kapok wadhi e yweyo murna kar sukari ka nikech pressure to wang'eyo ni nyalo baro ler donge pressure nyalo kelo nyalo miyo gik mang'eny timore. Mulna tuo mar sukari kod stroke. Now, gima timore gi tuoche mek sukari, stroke, pressure gin connected. Koro ng'ama nigi tuo sukari, ler ng'ani gi tuo sukari dinorega. Nang'o? Bedo gi tuo sukari nyamiyo mafuta marach e del dino ler. Nitie physiology mang'eny matimore e del mamiyo ng'ani nigi tuo sukari lechege be dinore. Koro man is among the commonest way mar tuo sukari kelo stroke. Yeah. Ma gima koro wang'e ka ani ka itiere kod jatuo kata in gi sukari, intiere kod pressure, intiere kod ratil mamalo mar del, samori onge kod ratil mamalo mar del to intiere kod cholesterol ma ok kare, intiere kod thuolo mamalo mar bedo kod stroke. Ere kaka ng'ato nyalo bedo ni ng'eyo ni intiere kod cholesterol mang'eny kata ma ok kare mang'eny ma ang' nyalo miyo ler dinore madhi obwongo? Koro mani timo through screening. Ka maybe nitie ng'ato anyuola ni man gi cholesterol man malo kata nigi diabetes kata tuo pressure, yes wanya timo ni screening. Wapima level mar cholesterol. Koro oyot kama nene na screening. Koro ibiro hospital 8 hours ko kichamo gimoro kasto wapimi. Kikibi kisachiemo. Bi 8 hours ko kichamo anything mondo wapim cholesterol. Koro cholesterol en gimipimo. Yes. We penji mwacho gani maswali ya clinic ko kichamo gimoro nikech chamo. Nikech kichamo gimoro cholesterol ni dhi bedo malo nikech ichiemo. Koro mano kwa pimi to wanya yudo ni malo lakini kuma diero ok ni malo, en malo nikech ichiemo, ineno. Lakini ko kichiemo dhi miyo a true picture mar cholesterol ni. Koro momo mostly waero timego kiny nikech kidhi nindo by the time michiepo kichamo breakfast it is easier. Time kamano ya. Ero kamana ya daktari. Yes. Yeno wakawuoyo ka waduogo to wang'ane ni yore mag thieth thoro chalo nade to kapo nono ni stroke ogo ng'ato ma okaw seche samoinga achiel kapok ochopo e hospital, damage kata kethruok mar obwongo kaachiel kod fuoni mopogore opogore mag del inyalo thiedhi koso kik isud kata matin. The perfect Easter and April school holiday getaway? Make unforgettable family memories in Dubai in View Travel. Starting from $1,451 per person sharing, enjoy 5-night stay with breakfast, Dubai Parks and Yas Island theme parks, Dubai Aquarium and Underwater Zoo, Kidzania, Global Village, Desert Safari and Abu Dhabi City Tour. And yes, your entry visa is sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Mr. Loverman, I'm done with you. Mr. Loverman, you ain't no better. Mr. Loverman, I'm done with you. Mr. Kupata huu wimbo kama sikiza tune yako bonyeza *811 575 #. Kumbuka sikiza na Citizen ndo nyumbani kwa wasanii wote. What we are requesting for the 536
is the unmet non-discretionary expenses by counties due to policy shifts by the national government and other priority programs. The 536 is based on what? Yuaruok mienjo e kind governors kod piny owacho mamalo ka counties dwaro mondo migi shillings bilion 536 e budget mar ikomenda manyien. Jopuonjre mane otimo KCSE ga mokalo yawnegi thuolo e mbui mar KUPS mar chako oro kwayo ne mbalariany ma gidwa donje. Ok ang'eyo ni jaji ni nodhi ir nyathini kama noketeni moneno gi wang'e motimo DNA gi wang'e mong'iyo ni nyathina ni jaduong'ni ema nokomiye ich. Familia moro Ndhiwa dwaro mondo kaw okang' mar chik ne achich mane obambo kendo miyo nyathigi ma jahigni 13 ich. Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakelo ni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma oken shoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Kawariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Okodeo hiki kit chwech kata kanisa ni. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda nyar Kokitmo. An Ken the DJ. Wan kai nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili kalo manera Mugi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Chakre kit ngima joluo machon, amiya gwatani budi jaoda maduong' mondi luo timena. Nyaka ngima masani. Wakelo ni sinema manyiso kit ngima ji. Kana luokre kind rabolo kago wanga kon tena no nyithindo. Kini adhi nam. Ondone kama ng'ato knie ng'ato nikech nambi ngima na ji. Ng'erieko mag jodongo, pek mar hera. Mokwongo jonyuol ni kit gricho. Dala na ka okadwa. Koda kamor mar ngima. Kidendo gi English ni my diary. Kaka kinde mosekalo kod masani esigenni mopogore opogore. Odhiambo maru eka koro dwa chacho. Ng'ama onge pesa wini sani ng'ama onge pesa itimo nade. Winam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Nitie lo moro muomo ji machiegni ka, ng'ato ka ng'ato mondo dhi ode. Lok kitugo mari, yud mor momedore, fweny maling'ling manyien kendo bed jachir. Bejal maleko mage duto chopo kare, nimar iwinjore gi ber mogundho. Pepsi, thirst for more. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV, ngima en mwandu. Daktari oseyud ni jatuo wani nigi stroke, osetimo assessment mung'iyo ni entiere kod stroke, ogo pichni muyudo ni en ler mobarore kata en ler modinore. Gima ber ni oyude ka saa achiel pok orumo. Wadonjane e weche mag thieth. Kuom ranyisi en ler ma odinore, ma en clot modinore adina maber. Thieth thoro chalo nade? Koro abo pogo thieth depending on level mar care ma ng'ato dhiye.
kidhi level 1, 2 gi 3 mar care, which means idhi dispensary kata health center, tibo yudo mana emergency services. Ok yudo thieth monego bed ni miyi mar thiedho stroke ni. Lakini koro kibire level 4 gi 5, ka jatuo mar stroke odonjo, wakuongo watimo emergency care, ensure ni jatuo ni odong' kongima, nikech stroke nyanego ng'ato kata kapok ochopo osiptal. Kasto waneno ni en stroke aila mane. Kasto wamiyi yath mar malingana gi stroke no. Kanen mar remo barruok, Moro kapok wadhi weche mag thieth daktari, wantiere ka kod pichani okelonwago maber mokalo. Antiere kod clot, mano ranyisi mokwongo. Donge iwacho kacha ni ka ng'ato dhi e dispensary ibo miye emergency care, ibro nyiso ni emergency care no en ang'o mondo mi jatuo ni obed mangima. Kaeto mar ariyo wabro ng'iyo kwasetiekore gi clot, wabo ng'iyo ane kapo nono ni remo barore, kaeto wabo ng'iyo kapo nono ni mach en mar cholesterol kata mo ma ok kare cha. Emergency care, kiwacho ni emergency care en ang'o, kaeto thieth dhi chalo nade koseyud ni en ler ma odinore kotenore kod clot kata poto mar remo. So emergency care en first aid ma and the normal first aid ma anyone in the community can do. Koro wang'iyo ka jatuo ni kokele boyueyo, now are they breathing? Wang'iyo ka be pressure ne ni kare kata lechege yudo remo, koro wanya cheko pressure, wacheko level mar oxygen e del. Koro kwa yudo no koyue maber kata oxygen ni piny, wamede oxygen. Ka pressure ni piny wanya control pressure no, wakete ni malo. Ka pressure ne ni malo waduoke piny, ineno. Ka nen gi injury mora mora kata ka nen ng'ama convulse, to wamiye yath ma miyo ndulme no dhi. Kasto koro ka koro in gi jatuo ma koro stable, koka koro watere e picha, nyiso ni en type mar stroke mane. Koro kineno picha ni, ma clot, koro wach ni kaka odinore, nyiso ni obwongo, ineno ler ni dhi kamae, ma nyiso ni kae kamae ok bi yudo remo to tho. Koro as part of treatment mwatimo within 1 hour kata 4.5 hours, wami yath ma dissolve kata keyo clot no, mondo miyo remo odhi. Lakini shida en gamae, mar ka lero barore, is a bit difficult. Nkech even draining that golo remo ne obwongo is a risky affair. Koro jotuo gi gin jotuo ma watimo ni gimiluongo ni palliative, depending on kaka stroke no goe. Makoro ka wantiere kod clot daktari, chuno mana nyaka tim mana surgery nyaka ang' bar jatuo koso? No, clot. Clot ibro miye yath manyalo yuyo remo no mondo mi clot okal. indi yath makeyo. Ma obarore ni ema nyaka tim surgery mondo tuang'. Obarore ni depend ni obarore nade. Inya tim surgery magolo remo no oko. Yes. Lakini seche moko be jotuo moko won't need surgery depending kaka ne gibiro. Onya biro en hali marach ahinya, makata kitimo ne surgery to benefit mar surgery no outweighs the risk mar surgery no ok ber. Yeah. Nyisa mar mo kata cholesterol mang'eny e leche. Koro kaka madino. Koro as part of test mwatimo ne ng'ama nigi stroke, wamesha cholesterol be. Koro kwa yudo ka cholesterol ni malo, ka nwasathiedhi to wanya miyi yedhe ma boduoko cholesterol piny. As part of treatment be awa encourage, kane ratil ni malo to wa encourage itim exercise, ratino dog piny. Ka pressure ne ni malo to itiyo gi yedhe pressure. Ka skari ne ni malo itiyo gi yedhe skari. Kane in ng'ama ok tim exercise, wa encourage chak timo exercise, swimming, ringo, riemb ndiga, and all that. Wanyiso jotuo we kong'o, giwe tiyo gi ndawa be. Kasto joma nigi stroke, nitie tich mane gitimo before ne giyud stroke ni. Koro kane ma driver, we have to now do rehabilitation. Nikech okonya riembo gari ken week. Koro wanya manyo ne tich monya timo kaka entieno. Koro mago other rehabilitative services. Ka wuoyo no bedo affected, ka nen japuonj, wa rehabilitate, wachako konyi wuoyo, wachako konyi wuotho, and all those. Koro ok en thieth mar yath, en be thieth mang'iyo ni ng'ani ne tiyo tich mane, mondo mi wakonye, odhi gi ngimane. Daktari, bende ng'ato nyalo bedo kod stroke, mobed kod hinyruoge kata ng'ol, tho abath,
mangi mane chak doge wang'e maber kapo nono ni en moro ma serious. Yes, physiotherapy kata ilonge physiotherapy joma riyo jigi gikonyo ahinya. Kore nitie jotuo mang'eny mwaneno bang' clinic kwasamiyo gi clinic magiduogo gidhi iriyogi iyudo ni ka akoro gimatimore stroke ni ka koni ne yom okiti kode iyudo kokiti kode to ochako bet ma stiff neno koro ochako bet matek but koro riyo konyo joints gi bedo ma smooth. Koro physiotherapy no nyakonyo jotuo at least giduogo karibu gi kaka ne gintie before stroke gogi kata ko gibedo 100% kaka ne gintie maybe 70-80% mar ng'ol no dok. Yes. Ni wacho wakati ni jogo ma bedo ga kod stroke ntiere kod thuolo mamalo kapo ni osethiedhi ntiere kod thuolo mamalo mar bedo kod stroke kendo nikech wang'eyo ni en gimoro ma delicate kendo nyalo bedo complicated ne jogo moseyudo stroke en ang'o ma dinyis gi mondo mi gitim mondo mi kik gichak gibed kod stroke kendo. Koro jomo oseyudo stroke gipenjre ni ang'o mano kelo stroke ni ka gima no kelo stroke en pressure man malo mok bed control maber. Yes, waboko nene koro nego beni wa control pressure. Koro it depends ni ang'o mano kelo stroke but overall be wabo educate jotuo wagi about preventive measures mana kaka wasawacho weyo kong'o duoko kilo piny weyo ndawa neno thiedho pressure gi thiedho skari. Koro it depends ni ang'o mano contribute to yudo stroke no mane gima wabo sisitiza ne jatuo ni. Yes. Seche ma ng'ato yudo thieth mar stroke nikech ang'eni ok en sindan achiel midhi chuo ng'ato kata en yath achiel ma ng'ato bro muonyo to tieko en yath ma bro dhi kuom thuolo kata kwa riwo gi physiotherapy obro dhi nyime kuom thuolo ka to rumo ediere ni nga jatuo nego beni ritore nang'o kata nego beni rite nang'o. Koro ediere ni ma jatuo ma onego beni obedo taken care of by not only the doctor but kata joma ni ot. Koro majatuma bo need psychological support. Koro ng'ato nikode kanyo mondo kik stress goe ke joma nigi stroke nigi stress one way or another. Magi be joma bo konye rieye nikech okonya dhi ka jakariecho pile nikech seche moko be pesa nyakoso. Jogi be jomoda kode be bo konye chiemo bo konye wuotho bo konye gi daily activities ma maybe okonya timo. The same people bo konye muonyo yedhege ka nen gi tuo pressure kata skari ma kore sama gikonyo jatuo muonyo yedhege e yo maber. Koro en support mar jite ok mar daktari kende to boken mar jatuo kende en mar jiduto te mantiere machiegni kode. Geng'o ber moloyo thiedho ni sijiso wakacha daktari ni kaponono ni imadho kong'o ber kiduoko kong'o piny ndawa to ber kiweya weya chutha imulo kar exercise dhi nyaka exercise timogo abal imulo no kata weche pressure kachiel kod diabetes kaponono ni nitiere kod pressure muonyath kaka dwarore nitiere kod diabetes muonyath kaka dwarore nitiere mok nyal geng kaka higni ni pimo kacha mulna kanyo kod duoko thuolo chien mar gamo stroke kata duoko ni higni oniang nikech nyalo bedo ni seritori okitim magite to higni to medo sudo ma en gweth donge daktari ere kako nego beni reduce chances kata thuolo mag yudo stroke kata duoko ni hiki osebedo mang'eny to okimadh ndawa okimadh kong'o in gi ratil maber mar del. Koro kaka nwa wacho nitie ma wanya geng'o gima ok nyal geng'o unfortunately okinya geng'o iki dhi mbele kata tigi yedhe mage mek duoko iki chien iki ka dhi mbele to nitie damages matimore del mok wanya stop. Koro unfortunately mago ok wanya. Koro mano ka ng'ato chopo 60-70 to rita stroke kosite kuswana rit stroke ko chopo 60-70 odhi mbele gi taking care of life ne maber mondo duok thuolo piny mondo omed duoko thuolo piny. Nitie joma chopo nyaka 100 years to onge gi stroke ok yud pressure ok yud skari kata diabetes. Wach mogik miweyo wagodo so wach mogik ma anyaweyo godo jowinjo wani wang'e kaka wanya identify stroke mondo mi wakony jomoyudo stroke e community obi hospital mondo thiedhgi within the required time mar between 1 hour to 4.5 hours. Kasto be ka in gi jatuo kata ng'at moro ot man gi pressure gi sukari gik mwanya geng'ogi wanyisgi gibi clinic mondo negi mondo migi yedhe
kasto koro be wa take care of ngima wa gi gik mwatimo kaka wachiemo, wawe madho kong'o, wawe madho ndawa mondo mi waduok stroke piny gi tuoche moko ka pressure gi skari be piny. Yes, mane manyawe godo jowinjo. Pono ni ng'ato dwa tudore kodi inyalo yudi kanye? Koro ng'ato ka dwa tudore koda an daktari Ruai Family Hospital, main branch Ruai, kata onya yuda e namba na mar simu ma kiani anyawe. Inyalo chiwo. Yeah, 0701 097 859 Dr. Tony Okoth. Yes. Erokamana ahinya, wamor kendo waduoko erokamana gino ni deche machielo kwaluongi tibo biro e chenro mar penj laktar. Yeah, amba mor kuom lunga kae gi puonjo jowinjowa. Erokamana nya daktari. Ne daktari marwa waduoko ni erokamano makende ne jogo mochung' ne picha kamoting'o Anesto Gini kachiel kod Kevin mochung' ne duol erokamano mathoth. Ne director na Lindsay erokamana ahinya. Producer na Papicho Okoth erokamano mathoth. Maduong' moloyo ne in jahera mar chenro ni wakisik wakete e penj laktar ka nikech ka promi wapuonjore kaka wanyalo bedo kod ngima nikech ngima en mwandu. An iluonga ni Ruth Otieno, oriti masani. Penj laktar ka okelni gi Sensodyne. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. رمضان ده حياتي رمضان ده سماع مماتي يا رب دعاتي تقبلها عطول لا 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 رمضان ده رحمة من ربنا.